Tendo ino imore wadhi mbele gi weche manyien. Jod bura ma Kisumu East Shakil Shabir gikone to odok chien kendo kwayo ng'uono ne jopuonj mag skul sekondar ma St Peters Kindu bang' ka picha nyocha omake ka osiemo wang'gi adhara e mbele jopuonjre. Magi bire kinde mar riwruok jopuonj mar NAT bade ma Kisumu owuok oko mar kwedo tim Shakil no magi wacho ni ok ni kare kendo ok nyis luor ne jopuonj. Jafamara Armstrong Osutwa ntiere kod ler. You can just sit there like this. E tipo ma osebedo ka luorore mbui kama jaod bura ma Kisumu East Shakil Shabir ineno ka siemo tong wang jopuonj ma sikund sekondar ma St Peters Kindu e mbele jopuonjre ka wacho ni gisebedo ka giulo e tich gino ma osemiyo skulno osebedo ka yudo duoko morem mag penj. Shakil winjo ka chiwo siem ne jopuonjgo ni obiro chungo gi e tije kendo miyo jogo ma oikore ne tich ka wacho ni obiro ndiko nyapara ma biro keto nyong'ong e tije jopuonjgo. Ucheze tafadhali watu wa TSC. Ucheze, I have got you by name. I am asking for your records. Ninataka kujua unaingia saa ngapi, unafanya nini. I have put somebody here where bado kujua. Wazazi patie mimi nguvu. Tufukuse hao yote waingia hapo. Dhok ma kama osenyuolo paro mopogore opogore ka jotend riwruog jopuonj ma NAT bade ma Kisumu to wuok oko mar kwedo siem mane Shakil ochiwono ka giwacho ni ok onego siem jopuonj kende to ji duto kama onywando jonyuol kod jopuonjre e wedo oko marach. Gima lit momiyo momiyo mbunge nyo timo gima lit ni kata sano mako dhowa kaka Kenya National Union of Teachers. School kotimo marach ok en janyuol kende mwasiemo, ok en japuonj kende misiemo, ok en nyathi skul kende misiemo. Kite adek machalo kit kendogi nyaka ket kamoro achiel mawach weche mag somo mok odhi maber. Giwacho ni jatelo no koningo donjre e chenro mag ndiko jopuonj kendo lu tijene mag od bura. To kikibi nidwa chalo Teacher Service Commission ni nbe kori a piny ni nono gimomiyo curriculum implementation of piny. Liet makama ne ochuno jaod bura Shakil Shabir mondo dog chien kendo kwa ng'uono jopuonjgo. Shakil wacho ni ne okier kendo gino mane otimo mbele jopuonj ne ok ni kare. Give my apology to all teachers and even the teachers of Kindu for the behavior or the way I handled the matter the other day. It was not as uncalled for, and I'm sorry I made a mistake. Jaod burano kata kamano kwa jopuonjgo mondo ket maino mar medo bero chenro mag somo e skundno ka wacho ni giketo omenda mathoth ne migawo mar somo. Our parents cannot send their children to school for 4 years only to get A's. Bursaries are there. The government of Kenya is paying each teacher, so much money every month. Armstrong Osutwa, Ramogi TV. Ng'ata chielo yangi ni nowito ngimane masira mar mach